Janeno Malolo TV, ageno ni iriyo maber kumora mora ma intiere. Arwakini machiegni e chiro niendi mar ngima mwandu. Wange maber ni ngima mwandu kaendi wago mbaka kotenore koda gigo manyalo hinyo ngimawa, gigo manyalo bero ngimawa. Odiochieng' ma kawuono ni endi e studio ka wan koda laktar kendo wadhi go mbaka kotenore koda tuo mar wang'. Wang'eyo ni tuo mar wang' kata wang' en fuoni mar del ma samoro ok dhi maber kata ok tiyo makare to wanyalo bedo gi ng'ukni kaachiel koda ka ng'ikni e kit ngimawa. Kumoro mora ma intiere ywari machiegni mondo mi wago mbaka ine gigo monego bed ni timo, okenge monego bed ni ikawo ka dipo ni in gi tuo endo mar wang'. Luonga ni Ruth Ochungo, wan kaendi koda wendo, amiye thuolo mondo mi owach nyinge, gino motimo gi kama owuoke. Machiegni studio. Erokamano Ruth. An moso jopiny, an iluonga ni Collins Nyamodi. An laktar molonye thiedho wang' kendo atiyo Blu-ray Medical Center mayudre Kisumu ka, Nyamasaria opposite police station kanyo kuma atiye. Kamano. Wago mbaka kaendi mar wang'. Wang'eni wang' mondo mi iwuothi ya Nyamasaria migika itiyo gi wang'i. Mondo mi wabed studio kae wago mbaka wachat kaka oganda. Watiyo gi wengewa kuom mondo mi wane jowetewa. Watiyo gi wengewa sama wachiemo. Watiyo gi wengewa e gimoro amora. Omiyo ng'ikni kata rach ma samoro wang' nyalo yudo nyalo keto ngimawa kama rach. Gin tuoche mage ma samoro nyalo miyo wang'a kos moko neno? Okay, waneno ka wang' en funo ma muhimu sana e del kendo en gima konyo e timo tijewa ma pile ka pile kendo yudo ka samoro ka wang'i ok nen maber to ok inyal dhi tich mondo iyud pesa. Koro nitiere tuoche mang'eny manyalo miyo wang'i ok nen maber, inyalo lokori muofu. Number 1, nitiere tuo miluongo ni chiero kata cataract. En tuo ma iyudo ka samoro nitiere kiyo mar wang'i kethore nikech gik moko achiel ariyo adek, tuoche manyalo bedo kata some drugs manyalo kelo kiyo mar wang'i mondo kethre. Nitiere tuoche ma waluongo ni gin tuoche madwaro thiedho ga ngolo, nyaka miya ngolo ma kizungu luongo gi ni refractive errors, ma samoro ok inen gima bor kata samoro ineno gima bor lakini ok inyal neno gima chiegni, waluongo ni long sightedness. Mar adek nitiere infections kata ka chafu donje wang'i to bacteria kelo chafu e wang'i, mano be nyalo bi adhola e wang'i, nyalo moni neno maber. Mogik anyalo wacho gik manyalo hinyo wang' kaka joma tiyo jua kali, yudo ka samoro nitie chuma moro go wang'i, gimoro go wang'i ok inyal neno maber. Mage the few conditions manyalo wuoye. Erokamano. Kar chiero kanyo ende ma pod wantiere. Wang'e ni chiero en ga gimoro marachar magawo ga glass mar wang' no endo koro ok oneno e yo makare. Chon anyalo paro ni kane wadongo to ninyalo imiyudo ka itiyo kode yadh nyaluo. Bende yadh nyaluo sani pod tiyo e loso kata bero wang', koso sani en osiptal kende? Gima nyalo wacho, wach mar ni yadh nyaluo thiedho chiero no, mano ok en gima adier. Chiero once ni kiyo mar wang'i osekethore, ibiro abira osiptal to waneni to waluoko chiero no. Kwaseluoko to waketo ni kiyo manyien minyalo tiyogo kinyalo neno. Onge yadh nyaluo ma thiedho chiero. To kapo ni chieng' moro ni ng'ato nonyisi ni nothiedho wang'e gi yadh nyaluo mothiedho ne chiero, mano ok nen chiero, mano nen gimoro nono. Konya winjo gini endi kilero yo makare mondo mi ang'e. Iwuoye kar glass miloko. Yes. En glass mane miloko mar tong wang'ni, nitiere machielo minyalo mi spare part kosetime nang'o? Okay, wang' kwa wuoye kaka wang' ng'ato nyalo neno mondo onen maber, nitiere aina mag glasses mochwe go dhano. Okay. Koro glass ma mbele waluongo ni cornea. Aya nitiere glass ma iye ma kizungu luongo ni lens. Kila ng'ato ng'eyo lens. To lens gi Nyasaye ochweyo gi, kila lens ka lens nigi teko mar wang'i, teko mare mwaluongo ni powers. Koro lens ma iye cha, kiyo ma nigi iye no ene lens, ene ma kokethore to ene mwaluongo ni chiero. To anyalo wacho gik manyalo kelo chiero gi mana matin, maybe achiel ariyo adek. Number 1, chiero ng'ato nyalo yudo ka maybe in gi tuo mar sukari, inyalo yudo chiero.
Chiro bende ng'ato nyalo yudo with advance. Ka ng'ato miaka ne dhi mabedo mang'eny, inyalo yudo ike oniang', inyalo yudo chiro. Nitiere tuoche makelo infections gi dholuo kaka yudo bacteria modonjo wang'i, inyalo yudo chiro. Nitiere yedhe moko be ma samoro wachiwo e osiptal mwaluongo ni steroids ma be nyalo miyo ng'ato bedo gi chiro. Nitie chiro minyalo nyuolgo, nitie nyithindo minyuolo gi chiro mwaluongo ni congenital cataract gi dho daktari. Magi kaka ng'ato nyalo yudo chiro. Mondo kapok wiya owilo penji mana kar chiro minyalo nyuol godo nyathino inde. Ang'o manyalo miyo nyathi nyuol gi chiro? Ka min gi otimo ang'o kata ka janyuol ne otimo ang'o? Okay, chiro minyalo nyuol go nyathi onyalo yudo sama en ei mfuko mar ich mar min. Onyalo yude ka min gi nitiyo gi drugs kaka koro mana wacho kaka steroids. Yedhe mamero ji? Yedhe gin yedhe manyalo ka min na nyathi omuonyo ka en gi ich koyach. To gin yedhe manyalo luwo biero madonjo nyaka kuom nyathi. Kaka steroids en namba 1. Moro bende nitiyo go chon iluongo ni thalidomide. Sani ok ti kode. Lakini steroids sana e culprit. Nitiere tuoche bende maka min nyathi nigodo seche moyach kaka syphilis. Wadendo giga in medical term ni touches. Syphilis ni kanyo, nyeye. Onyalo yudo ang'owa, nyalo miyo nyathi cataract kapod ni mfuko. Okay. Kamano. Aseneno kenge mang'eny miyudo ka ng'ato ncha wang'e lit kaeto kuom hawi marach ipoke wang'e no igolo. Ogik okang' mane ma koro chuno ni nyaka koro wang' ng'ato golo? Okay, nitiere ga tuoche kata injuries. Wacho ni hinyruok ma ng'ato nyalo yudo ma wang'. Masambi biro kata e osiptal mwaneno wang'i. Mwaneno ka en wang' ma koro ok nyal konyi. Osekethre ma koro onge gimo nyalo timo. Koro chuno nga ni mano wang' ma nyaka watimre nani? Wagol. Nikech kobeda kanyo ni onge gimo timo. To samoro yudo ka en wang' ma biro ga gi rem. Koro mondo mi wageng' rem ni, chuno ni biro to wa advise wami puonj. To wanyisi ni wang'i ni en wang' ma koro osekethre ma kata de watem lose nadi to in iselokre muofu. To kapo ni waweye to in muofu kanyo gi wang'i no. To nitie odiochieng' mobiro biro to biro chako timre nadi? Rami. Koro wagole ga mondo mi wawe kanyo thuolo mondo mi odiochienge ma mbele rem bichandi. Manyiso ni ka wang' ogol to en gima koro ok nyal konyo, ok nyal neno kata kamano nyalo miya chiedh nade e kit ngimani. En kosegole to koro wang'i ok nyal neno. Ka en konchiel to koro nyalo tiyo gi ka en kora chwich koro chame nyalo tiyo go kitimo go gike mamoko. Kamano. Mata penjo on my own behalf. Kamano. Nyathina osebedo ka wang'e ile kabisa. To ka tere osiptal to inyisa ni mano mana allergy. Kaka laktar kaka jalonyo weche mag wang'. Okang' mane monego bed nakawo. Nikech sana setere like didek. Tikona mana ni ma allergy biro rumo with time. Nitiere odiochieng' ma kochopo to koro wang' ma ilo ni biro weye nikech samo ile no endo ko guonyo to lokore makwar. Kendo ineno ka ostrago gi neno. Ma ikonyo nang'o? Koro mano waluongo ni allergic conjunctivitis. En tuo ma ong'eny sana kuom joma tindo. Sana nyithindo ma jo-higni 8 kaduogo chien. To allergy ni yudo ka gima kele en ni seche moko nitiere gimoro ma donje wang' nyathi ma wang'e no ok timre nadi? Ok winjrego. Onyalo bedo ni samoro in ng'ama tedo gi stove, samoro in ng'ama liel gi nyangile, samoro in ng'ama liel gi misuma. Samoro nyalo bedo mo ma samoro iwiro nyathi kata sabun ma samoro timo nadi iluoko godo lep nyathi kata iluoko go nyathi. Kata samoro in kaka in min nyathi. Samoro nitie gik moko ma samoro ikete wi kata iwirigo. Ma sama nyathi biro ni dhodhe kata sama nyathi obiro machiegni kodi to gigo dhi e wang' nyathi. Iyudo ka drugs kata yedhe mwachiwo e osiptal gin mana mageng'o guonyo wang' to gi lokruok ma samoro lokre makwar. Lakini gima konyo allergy no en ni nyaka tem ng'iyo gima miyo nyathi ni guonyre mondo timne nadi. Koro yudo ka nyithindo be samoro niga gi tabia moro, niga gi tim moro mar tugelo. Koro yudo ka samoro gin ne chafu mag lo affect. Koro with the time yudo ka kaka ndalo nyathi medo dongo
tiyudo kowe kata tugelo ochenjo habits mage. Koro yudo ka allergy no timre nade? Gikanyo no janeno Malolwe TV pod wago mbaka ka indi kotenore koda tuo niendi mar wang'. Wan e studio ka achiel koda laktar rajalony e weche go mag wang' migosi Collins Nyamudi. Luonga Ruth Ochungo pod wadhi mbele wakaw mna yueyo matin kod wuok kama indi to jalony dhi lero ni to gin myths mage kata mbekni mage mosego kotenore koda yeng'o mag wang' mara timne wang'i operation ok idhi chako neno kendo. Omiyo med mana kete kanyo wan kaendi mondo mi wapuonjre kaka oganda kaka joka ng'ato. Kik idhi mabor. Machiegni kendo janeno Malolwe TV pod wadhi mbele wago mbaka kotenore koda gigo eko manyalo kelo chochni kata ng'ikni e ngima wa ahinya wago mbaka kotenore koda tuoche go eko mag wang'. Wadhi mbele kaendi luonga ni Ruth Ochungo an pod an kodi pod atai kendo wan e studio kaendi kod jalony e weche mag tuo mar wang' migosi Collins Nyamudi. Collins, gik mane wawego ne wacho ni kodwo kama to wadhi go mbaka kotenore koda weche go mawachore awacha to kadieri kapok ochopo weche go. Tara noro minyi nyisi japiny maneno wa Galaxy TV. Ni gin ranyisi mage maka diponi an Ruth aneno kata jal manena sani koneno to nyalo wacho ni wenge nage chal gima koro gelet onego wenam adhi od thieth kata manyo jalony e weche mag wang'. Okay, kamano Ruth. Nitiere gik mang'eny maka ineno katimre wang'i to nego koro imany daktari mar wang'. Laktar mar wang' mondo odhi ong'i. Mokuongo kiwinjo kineno ka wang'i chal madwa luoro stima kata dwa luoro chieng', mano nyiso ni ranyisi ni nitiere gimoro matimre e wang'i kata nitie tuo moro mosedonjo wang'i kata dwa donjo wang'i ma ok owinjore. Kineno ka wang'i dwa golo pi wang'i mang'eny, pi wang' dwa wuok mang'eny moloyo kaka onego bed ni owuok, mano many daktari mar wang'i. Kineno ka koro gik manyocha ineno maber koro chalo ka gima ineno buru mabiribiri. Mano bi osuptal chal masta moro mano chiero osechakre kata nitiere gimoro mosechakre matimre wang'i. Kiwinjo ka wang'i remo, nitiere rewni tineno ka samoro kata kaponi neno kata mana kineno TV tiwinjo ka wang'i ol, bi e osuptal mondo ine daktari mar wang'. Samoro kineno kichiewo gokinyi, nitie jomoko ma konindo kichiewo gokinyi tineno chafu moko mawuok ololo mang'eny. Nitiere ololo makoro ma kawaida to nitiere ololo makoro ni nyaka gang'o gi tuo moro mar infection ei. Chalo ka gima nitiere tutu moko mawuok wang'i chiewo kotwere. Sana gino jatimre ga kuom nyithindo. Kel nyathi osuptal mondo wanene. Okay. Koro walwar myths weche mawachore awacha momiyo ji mang'eny oseringo ok dhi osiptal. Wang'e tho, wang' madino thiedhi, wang' madino kony, ok odhi osiptal nikech oluor, nowinjo ka wachore ni sani kidhi osiptal motimni kata mana bero kata mana yeng'e wang'i to ok nichak inen kendo. Kaka jalony lera ne weche gi. Okay, sana abro chako gi gik ma dhano wacho ma ok owinjore korka yeng'o. Miyudo ka samoro in dala to ng'ato nigi chiero tikone ni bi osiptal mondo wagol ni chiero to wacho ni nyang'ane nyocha neno kotimne operation pok oneno nyaka sani. Koro adwa nyiso jopiny gima timre ni wang' mondo mi ng'ato nen maber nitiere gik moko e wang' mang'eny e funo no. Nitiere pasia mar wang', nitiere tonde mag wang' moluongo ni nerves ma iluongo ni optic nerve, kiyo mambele to gi kiyo madiere makonyo ji neno. Koro samoro yudo ka chiwo ranyisi kuom ng'ama nigi tuo mar sukari. Yudo ka tuo mar sukari ketho pasia ma wang' to tuo mar sukari ketho kiyo ma wang'. Koro ibiro e osuptal in gi chiero, watimo ni operation, wagolo kiyo, waketo ni kiyo manyien. To kiyo no kwaketo ni kiyo manyien pod ok inen maber, manyiso ni koro shida ni kure e pasia. Iwinja maber? Awinji maler. Koro yudo ka samoro ng'ani ok nen, samoro tonde ma miyo neno maber miluongo ni nerve cha be samoro nigi shida, samoro en pasia. Lakini yudo ka jok moko ma samoro biro maneno maber
nen mana gi shida mana mar kiyono kende. Ma kiyono kwa luoko, mwaketo ne kiyo manyien. Koro nena motimre nade? Maber. Emomiyo daktari kaka wan lakteche, kawateri operation mora to nyaka nyisi kendo nitie form ma nyaka sign. Mwanyisi ni samoro idhi neno kata samoro kinyal neno bang' wuok nikech tuoche moko ma samoro wang'i osetimre nade? Osekale. To wach machielo kaindi maber au gombo ni mondo mi keta yanga kendo ler maber. Wach mar angolo. Yes. Angolo nego bende ng'ato rwako seche mage nikech iyudo ka on nyaka gi nyithindo ma wang'i rame kabisa. To en nyathi ma samoro en gele kata nyathi ka pod dongo pod tin gik mang'eny ok onyal timo. To nego bende rwako angolo. Angolo nego bende kaka koro wang'i gi keke wango machalo nade. Koro ka angolo onego bed ni ng'ato rwako, nitiere tuoche mana nyisi ni tuoche madwaro rwako angolo kaka neno machiegni kata neno mabor, koro ginya neno machiegni kata joma koro osechopo umri mag higni 40 kadhi mbele ma koro dwa langoro mag somo. Koro kaka nyathi onego bed ni nyathi ma pod tin ma jahigni 8 kaduogo chien onego bed ni neno bor mbele maber moloyo kaka oneno machiegni. To koro in kaka janyuol kineno ka nyathi ning'o wang'e chal ka gima odwa diyo wang'e, mano ng'eni mana nyathi matimre nade? Ohinyore neno mondo nen mabor. Koro ka en nyathi ma nigi shida maneno mabor, kikele osuptal wapime to mano nyathi monego wami angolo nikech ok onego bed ni ka ok ine mabor tibedo ndalo mang'eny ka ok irwako angolo. Kelo miyo tuoche mang'eny medre wang'. Kata ka ng'ama neno mabor tibro yudo kobro biro osuptal gi wich bar, bro yudo kobro biro osuptal iwang'e ojony, koro wapime to wamiye angolo. Ma ok onego bed ni ng'ama nigi tuo madwaro rwako angolo, ok onego bed ni budho kapok orwako angolo. Wang' malil en koro ikete kanye? Apa ni gima wacho? Awinjo gimiwacho. Ok lil mar ni otimo kia ololo. Ang'eyo. Ng'ama kubedo kama edi ten wang'e lil. Oneno mana ka gik moneno gin gik malokore mana taro. Ma dibed ni shida en ang'o? Okay, wang' malil nitiere tuoche mang'eny manyalo kelo. Mokwongo nitiere tuo moro, pressure moro mar wang' ma ji mang'eny ok ong'e, lakini orach molo tuo moro amora mar wang' nikech en oonge rem, lile minyalo neno iluongo ni glaucoma. Koro samoro kisechako neno ka wang'i osechako bedo malil, samoro neno kolil dakika achiel to duogo. Bi mondo wapim wang'i. Samoro ina gi pressure mar del miluongo ni hypertension. Mano be ka pressure ni malo tilo ka affect ang'o? Affect wang'. Ka in gi shida madwaro rwako angolo, mano be pod nyaka timre nade? Ine lil mar wang'no. Ochopa ne thieth mar wang' koro. Yes. Kaka danga kaluwore gi ranyisi misekwano, kaluwore gi okenge ma kineno ng'ato kadri, nyiso ni samoro en gi wang' malit. Thieth mare nyalo chalo nade? Ne jalno maneno ma samoro, sini samoro wuoye kae ni jalony. Nitie ng'ama nitiere gi shida mar wang', kata watne moro nitie gi shida mar wang', kata osiepne moro. To poko kao thuolo mar dhi osiptal. Kech wacho ni mara gino dhi kao pesa mang'eny kar thieth ka. Jiwna janeno malo lwetini. Koro thieth ma wang' to jomoko paro ga ni thieth ma wang' en thieth moro madwaro pesa mang'eny. Oyo. Ibiro osiptal ka in ng'ama nigi chiero, sami biro osiptal waneni. Ka in gi kad kaka tinde nitiere NHIF, tinde nitiere cards kaka Britam. Kibiro osiptal, operation nyalo timnigi, kad nyalo ka in gi cover. Kad cover nyalo chulo ni bill mar osiptal. To tuoche mamoko kaka allergy kibiro to waneni wamiyi yath, yedhe gi bende ok gin yedhe mag weche bei matek. Ibiro abira to wandiko ni yath timiyi inyiewo. To weche dhi makare. Erokamano. Janeno malo lwe TV, wang'eyo maber ni geng'o ber maloyo thiedho. Emomiyo wakelo ni chenro ni endi mar ngima mwandu mondo mi dipo ni in gi tuo moro ma samoro in go e dendi to pok ifwenyo ni odhi mbele. Ka okang' ni makende mondo mi idhi osiptal, mondo mi ing'e ni to gima timi ni en ang'owa. Laktar kapod wawuoyo wadhi mbele. Chaki ilerne janeno ni to karo check up ka ini. Ing'e ni jomoko mayudore ma nyaka bed matuo monyosre ma koro gino kete moko nyalo kata mana neno. Wuona kod ng'ini ka wuoyo kod samoro yache ni Ruth to ok jalenda. Koro wane ka jalony ikoni ng'ini to migi ber mar dhi check up kata bed ni dendi ok lit. Erokamano Ruth.
kaka daktari molony e wang', check up ma wang' inyalo bedo ni in e ot tiparo ni wang'i ber kata onge tuo, ngima ni onge tuo, tiyudo ka wang' samoro nigi tuo e iye, kaka koro manyisi pressure ma wang' miluongo ni glaucoma. Iyudo ka ji ng'eny jotuo moko ma samoro waneno, iyudo ka en tuo ma sama chando ng'ato to onge lit moro amora miwinjo. Chieng' moro achiel ibiro mana chiewo ni in ang'owa, in muofu. Ka in ng'ama rwako angolo matiyo gi angolo, onego bed ni bang' dweche 6 ka dweche 6 ibiro watimo ni check up, wang'iyo lenses magi kapod beyo, kiyo mari kapod lenses beyo. Ka ber to onego bed ni bang' dweche 6 ka dweche 6 japiny ber kibiro osuptal, wang'iyo ni nyalo somo maber, wang'iyo ni wang'i onge shida moro amora kaka tuoche kaka mag infection, nikech yudo ka wang' en funo del ma ji osebedo ka weye ka parapara ni en gima ber, lakini wang' en funo ma muhimu sana e del ma dhano. Aneno ka saa mayowa wang'wa, wang'eyo ni gima nigi chakruok nyaka bedi to ni chako chon ber maloyo dhi kajuoga. Kik ichak wuoth ni dhi kajuoga to gino ne en gima inyalo geng'o. Omiyo kumoro amora ma intiere janeno Malolo TV, amedo paro ni kadipo ni winjo ni in gi lit moro e wang'i kata ok ituo, chaka wuoth kachiel mondo mi idhi e od thieth kata ine laktar mondo mi olerni, mondo mi opimi, mondo mi ong'e ni to bende wenge nigo eko gin maber koso oyo. Kapok watieko daktari, aneno mondo mi iwache wach mogik miwe godo jakanyanam Galaxy Chigendi. Wach mogik erokamano, wach mogik manyalo wacho ne ji okaw wang' kaka funo ma muhimu e del, kendo wang'no kionge go to kata mana samoro gik midhiye tije moko makaw shida ma wang' omaki to koro ok inyal dhi. Koro akwayo ji ni watem wabiuru mondo wachek wengewa. Kae to katieko kech wan Nyamasaria, tarik 30 dwe ni dhi bedo chieng' Saturday, wan gi screening, wabiro cheko wenge ji on that chieng' tarik 30 no. Koro wakwayo mondo ubi mondo wachek wenge maka shida moro nitie to wabiro konyo. Gikanyono janeno Malolo TV, ageno ni wago mbaka kendo wapuonjore kaka jokanyanam. Kadipo ni samoro inti gi penjo moro machandi, inyalo kawo penjo nendo mondo mi indik namba mantiere but TV kanyo nendo. Luonga ni Ruth Ochungo, ane makelo ni chenro niendi mar Ngima Mwandu, ma en chenro mabiro ni Jumapil ka Jumapil chakore saa 1:30 ma midhiambo. Watudre kendo wik manyien, orite masani.